bende wadwani mondo wagoye mbaka koda wendona Dr. Eric Komollo ma bende wan wagoye mbaka koda wendona Dr. Eric Komollo ma bende wan go e studio ka kata waitudre kode achiel kachiel kokare lai mar mbui kata kamano nyiso ni en studio ka nikech ochoponi kokale studio marwa mar Ramogi TV watudre kode lai mar mbui mondo wagoye mbaka wang'ini to koro twak e wachni chakore kendo weche mathoth ahinya nitie ji go mbaka ji ng'iyo ni to gin weche mage manyalo bedo mayot kata mage manyalo bedo mapek. Adani mondo mi koro Dr. Eric Komollo imos na nyikwara Ramogi gi ni oimore kaka an bina mosi ni oimore ka wachako twak mar odhiambo ni mondo wabed gi ng'eyo ni to twak ma kama wach mar twak ni bende nitiere pogruok madhi bedo e kinde kod waseneno kokalo nikech nitiere chike moko makoro chal mogol manyien ma jomoko nyalo paro ni gin mago manyalo diyo jok mamoko. Azimio la Umoja wacho ni gikore ne twak chakre tich adek kendo gidwa ni twak obed mago motenore kod gik momiyo piny ang'ur kata jopiny osebedo kane dhi e ndara e kinde mokalo kancha pok ochung' ng'anyo. Kenya Kwanza bende wacho ni twak nyaka bed mana gigo mamulo hie to weche mag jopiny. Magi katimore jatend piny William Ruto ulieko ni oikore mar neno ni ochuoga pisi mar jatelo maketo piny owacho tesre. Magi gin weche manitie. Dr. Eric Komollo oimore kendo machiegni e twak marwa mar rameny piny odhiambo ni machiegni. Erokamano George kuom rwaka kawuono godhiambo. Ok an mabor ahinya en mane wach manong'o modeko. Asewinjo gi ka jo Azimio gi Kenya Kwanza wacho wach twak monego chakre tich adek. Ng'eny gi gin gik mabende jo Kenya osebedo ka wacho ni dwani otwak kuom gi. Achiel kuom gi kachalo gik miluongo ni cost of living gi. En gima ji te osewacho ni dwaro ni wawuane maisha tek ahinya. Moko to bende gin gik ma samoro nyalo wacho ni gin priority ahinya Kenya ka machalo fees mar jatendo ginene opposition. Shida ma Kenya ka ok ni onge opposition, wan gi parties manie parliament magin jo opposition, wan gi wabunge, wan gi structures mag opposition ya coalition. Koro an pok achako kawo gi seriously nikech pok an agenda motegno. Agenda motegno onego bed ni wachako penjo ni ang'o miyo wasiko dha bang' yiero ka yiero. Agenda motegno onego bed ni wasiko penjo ni ang'o miyo Kenya ka ne nyithindo riek kalo penjo to nwang' tich. Agenda motegno onego bed ni wasiko penjore ni ang'o miyo wach uchaguzi ni endi ji kadwa wuoyo to ji domna dhao ji wemra ne penjo wach uchaguzi to chalo ma gidwaro power sharing. Ayata agenda motegno onego bed ni wawuo kuom weche mibadhi ma bende wanyo samoro timore public kod private sector. Koro sama wuoyo ni taneno kaka chalo mana gima giwuoyo gi twak kuom twak ok gipog gi wach agenda. Koro arito ni tich adek ka koponi en adieri no ng'ama otegno machalo Basanje ma otelo ne gi twak ni endi to akunga expect tich adek gibed gi rules make engagement gi twak kuom twak procedure. Aeto bang' mano giwego koko gichako wuoyo kuom agenda. Aeto bang' mano gikonwa ne gidwa wacho gine muda mrom nade to wadwa kanyo to wadhi kanyo nikech wang'eyo ni gigiendi ng'eny gi lead ga samoro changes e katiba gi kachal kamago. Mogik an akia miyo ji stigmatize gimiluongo ni dusu mkate ni endi. Chutho en e piny ma opogore kama endi ma ng'ama yombok yombo kata kuro 200 300 onego bed ni en common sense ni ka yiero rumo to ji wuoyo ka bende ginyalo share power kama kana agenda gichal. Nikech king'iye maber George, tije mantiere executive 24 giendi mane cabinet giendi to gin gik manyalo miyo ji te bedie. But inyalo bedo gi structure wacho no okay, wapoge kama kaw nus to mae gima wadwa timo bang' ndalo bang' higni 5 kata bang' higni 2 whatever ka giwinjore. Koro akia gimomiyo ichungo gi nego koko wach pogo sirikal. Uhuru nopogo, Kibaki nopogo, an Kenya nodhi mbele. Kiudhi Nyanza yore mang'eny nolosi nikech pogo sirikal giendi. Koro koko mar pogo sirikal giendi at the right time apane wabiro chako bedo gi discussion mondo winyi no mera bedo ni ng'ato no landi ok owulo ni ng'ato no yom ok owulo ni ng'ato ero bende nigi monopoly mar knowledge matiyo winjo gin kata wan joma ochung to gine giendi neno ka joji mang'eny menja ochung support jakom to sedonjo sirikal kane
gipingo agenda Ruto to gidonjo nang'o. The point en ni nitiere realization ni Ruto bok nya govern Kenya, odwaro national unity. Odwaro national unity kuro tiek joma ne ok support, lakini ka gibiro giwuoyo sobali agenda to gitie kode. An ng'eny gi ose appoint, an ng'eny gi pod obiro appoint. Nyaka bang' ma ginene wuoyo ma gidhi wuoyo gi Jacob giendi, ageno ni ka gi appoint ji ariyo adek to ng'ato ket stigma kuom wachno. Wakili, iwacho wach ma bende samoro dipo ka agombo mondo mi iler ne nyikwa Ramogi ni owinjo bed ni piny Kenya bedo gi winjruok mar sama ji wuok e yiero ka ji oyombore matin to bed gima ong'ere ni ji nyalo wuoyo ma ok ji odhi kata ni nitiere tungni moro ma kuong bed koka ji owuo, ka bende nitiere jok minyalo ywak owuok kocha mondo kony sirikal timo tijgi, nikech ok ni gin koro gin joma riek ma ong'eyo gimoro amora kendo ginyalo timo gimoro amora kaka dwarore ka ok gigwelo pach joma moko. Mar ariyo, gima miyo weche mag twak gitimo chopo wach miwacho ni iyomba to koro wanyalo bedo piny mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tero pinywa mbele kanyakla. Ich lite mang'eny e piny Kenya koso en ang'o? Ich lite mabedo mar ni ok wanyal miyo uma marwa, kata giwacho ni wan nyaka wadonji ka nikech wadwa ni mondo wasumu paro mondo piny Kenya obed makare. En ich lit koso ang'o matimore, koso gin siasa mag akwede mosebedo kuom thuolo malach? Mogik ok awinji maber, mokwongo chama awinjo maber, but adhi temo duoko gima apana winjo. Gimomiyo ji dhawo kapok otim ka bang' yiero ka mondo koko chak wuo en ni pok obedo mature politically. Pod ji pok ofwenyo ni telo rumo ga. Ng'eny ji ma dongo thuolo mar koyier, ng'eny gi weno yier gi ka Nyasachwa. Ng'eny jok ofwenyo ni gin servants, onego bed ni gidonjo kanyo to gi consult ka gitiyo. Aeto obviously Kenya ka ende yiero ne mibadhi. Koro cost mar election ni malo. Kia yiero adieri, the truth en ni cost mar yiero ni malo. Itiyo gi pesa mang'eny, emotionally bedo drain gi ka ng'eny. Koro ng'eny ji wuok e elections ka gin wounded, ka igi owang', iwinjo. An ng'eny ji donjo e yiero ka giamini ni onego bed ni gidonjo e sirikal. O gifweny ni opposition bende exist. In fact, opposition Kenya can control karibu nuse ma counties. Mani gima ne okelo devolution chande. Koro mato political maturity ok wan mwango dha ka kendwa. Ng'eyo pinje mang'eny ma dongo malo Kenya pod ji dhawe. To wan maber by the way, nikech wan ok wabed gik machalo matimore West Africa kande. Kata kwa dhawo to bang' dweche adek joma dhawo go be fwenyo ni ng'eni kuma gidhi onge nyithi ji ma inyore ka indi. Aeto international community chal gimahero wakelo kanyakla wawuoyo. Dine wabed country man gi weak institutions machalo mag West Africa biwinjo kande, to samoro dine waonge piny. Koro pok wabedo machua, but ok wan marach ahinya. Gima lit, obviously, ne in gi an, ne nyithindo inego, nyithi ji inego in the process, uchumi bedok piny in the process, lakini sani to bet gitemo, gido wuoyo, kata kodeko to gido wuoyo kapok piny odhi marach ahinya nikech ji osechako pogore. Uru bet ne bet no odhi haraka ahinya, wuoyo kapok otiyo ka ducha auchiel. To ma onego bed ni ng'eyo ni ma first term mar Ruto. First term onge ga incentive mar wuoyo. Second term maka koro joge mineno karibu jok mineno pako Ruto ka gite. Ka koro dong gi tam achiel kopuno yombo 2027 tipo no ka lokore kode. Koro conditions manomiyo wuoyo opogore gi mamiyo Ruto wuoyo, but gima important ne ni gi wuoyo gite. Mana kaka na wacho chik mane and kod studio ni ang'eyo no buru wuoyo ogomo na koko. Kata ka shago gomo na koko. The truth en no gidhi wuoyo substance. O gidhi wuoyo gi kathindo thiro binyo ne giwacho sagana kande. Kech ka ogitimo to ing'eyo gi kabro timore bang' higni 5 or so. Nikech ing'eyo ni en obvious nyaka wuok kuom IEBC. Nyaka to. Ing'eyo ni en obvious ni nyaka wawuok kuom wach kakitimo devolution further mondo kik wabed gi thuolo ma ng'ato iluongo ne winner takes all. Jok modok Nairobi ka gi weni koro gine ma gin gitelo nyaka wawuoye. Nyaka wawuon cost of living. Kata wan ma jok mani gari sano tamwa riembo. Nyaka to. Nyaka wawuok kuom gik ji wacho moko no dhi e court ma onge thuolo mar wuok kuom gi. To wuoyo to nyaka wuo. Anyaka wuoye gik ma substantive. Gimoko ama wacho chon kenda nuoyo ni kik gitugi gi wach wuoyo ni endi nikech ok ni wuoyo bang' election ka election. Wadwaro structures ma wang'eyo ni ka yiero rumo to ka en coalition government ilose chon to wadhi mbele.
ok ofise matindo tindo en coalition government mang'eny ni gin maj policies gi koro wang'eny ni Raila gi Ruto rule wa higni 5 mana kaka Kibaki gi Ruto no gi Uhuru no rule wa amin Raila gi Kibaki no rule wa higni 5 simple and straightforward wang'eny ni ng'ato nigi ofise opogore kamano. All right, wakili apenjo ni samoro diponi gimatamo joma nie sirikal kata joma wacho ni giloyo e kinde mag yiero winjo mar yiere ni jotim twak machon. Onyalo bet ni en lit moro nitiere siasa mar piny Kenya koso en siasa mar akwede ma osebedo kadhi nyime pacho ka. Bunwane apenjo ni ang'o mamiyo samoro weche mag wuoyo biro mana bang'e. Diponi en lit e kind jok moyudo telo ma samoro neno ni marwa ok owinjo bed ni wapodo ne jogi koso en siasa mar akwede ma osebedo ka nitiere pacho ka kuom thuolo malach. Kopod awinji maber, siasa mar akwede ma Kenya ka ok en unique. Kenya ka ing'eyo ni ji goga kura ki kabila. Ng'eny wa wago kura ne Jakom nikech wajoluo. An ng'eny jo Rift Valley go kura ne Ruto nikech jo Kalenjin. Ukabila en part of organizing factor. And okay gima unique mano nikech culture is part of identity. And obviously kabila mathindo gindi koro biro konyo in terms of miyo ng'ato majority kata miyo ng'ato majority. Koro the nature of politics maro to krach milich. Iwinjo ena ni wane mwa kawe negatively nikech kele dhao. The truth and every country better aligned in terms of region, kata color, race and things like that. Okay. Kupona win you bear to anana no nekik wakao divisions kasa ka gi maracha enya. Wakao gibo meyo better divided, mabedo kol bedo negative. And nitiere ji Ruto ka ni gi ji ka Jakom magin extreme adieri. O ging'eny to gintie. Yes. Okada luongo nyingi ka indi for obvious reasons. Jok ma extreme gi madwaro kor waduoge piny wakon gi nomera gi rumoga. Kenya duong malo ute, Kenya duong malo Ruto, Kenya duong malo Raila, Kenya duong malo Gachagua, Kenya duong malo Mudavadi gi jogi te. Mana ka Kenya duong malo Eric Komollo gi George Party. Kore en important ni kana wanongo pise Kenya to wa tigi structures wa mutegno koponi ntigi gemaji pogre matin to atema ne kwanyalo riwore mondo wawe Kenya ka stable, but importantly we focus gi ka important like sani ng'eny jonyuol complain ka una dek moko gochona yes dwaro pesa to dhige university mago a very important thing manyaka wuogo nikech adier ni right mar education is a constitutional right ko nyathi ka sirkal okelo cost mang'eny ma nyathi ok dhi sikul dog neno ka koro ma dwaro discussions maloyo kaka giwuoyo sani koro nitie gik ka important manyaka discuss ka endi and jok ma extreme gi endi nyaka kwer ni Kenya ka endi duong malogi kata jok ma incho defect kwa Azimio kodhi Kenya Kwanza en ratiro margi but we yenyo ki defect nikech kinyo yenyo inyalo duogo ko mene ya endi kuri bro chako deal gi jogi na kane yanyo gi. So nitie bigger things ma neno ni maturity and leadership ma lack sana joma extreme to ber de joma extreme piny boge ka deal ga kodgi winjo kada joma yenyo mang'eny over time piny asa way ma dealing gi jok pod gi tek gi koro moko miyo gi amia time ibro neno ka ng'eny gi lose kata elections. Erokamano Dr. Eric Komollo iwacho mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo mabende noliek ni nyalo tayo twak e pacho ka to king'iyo sani chenro mar twak manitie sani nyingo Obasanjo okwaneno ka nitiere kamora mora ma bende koro nyiso ni en twak mar thek koso en twak mar winjruok e kinde jotelo ma pacho ka. Onyalo bedo twak mar thek, onyalo bedo twak mar pogo telo adier en ni twak wasetwak Kenya ka into individuals ema benefit kipacha to kane gima nitiere tofauti kind Ruto gi Raila maduong' madwaro thek gik maparo ni dongo kaendi gin strengthening institutions mathego jigo machalo IBC ma onego bed ni thego ji to samoro jok moko paro ni ok theg ji motegno machalo police by the way kapok awinjo ka giwuok kuom police ing'e gik minja police otimo maandamano ma jatimore gi endi koro twak be nyaka involve kaka wanyalo reform police nikech ing'eyo kikatiba to police independent adieri en ni police ni endi luwore gi ng'at ma order gi neno ka samoro gi kawo positions ma ok inyal wacho ni gin independent ne en kamoro ni Nyaururu
weekend mokalo. Yes. I don't be story for come very important. Or nego kon jok ma ntie sirikal kata sani ni police ko siep ngato. Jadung mono paro na no mera police ma incha lao jigi. Gine ma incha gitamo kindiki the state house. Hiwenyo kindiki and minister nasiko no professor na. Kage nyalo tamo minister mari to security no donje state house. Nikecho deko gideka prario pradek. To ngano nigi power. To mono romo ko digio miketo onego police obed professional maka ok don chanyo tiku ni chon procedure gi chal kama koro police monego reform ok ne ok dwar gi as individuals enni gi serve wa gin en police service hiwinjo at least onego gichak behave ka a true service koro man gin ne woyo midhi wo chak teacher dek yendi yes. andage no Basanjo e moderator dieri kicho Basanjo ngama soba musiep Kenya sana Giwo gig substance, including empowering police to be a professional service, including how you present mangan sana watch security. But it depends. Gigi modify and go security. Security nango. Security and makamaka ya fasa athletic keto gigene ndo daladeke girende ejala ka kuterugi court kanja kutemo nde babu gini cha security and due process. Inyalo samona ka kupona kosa inyalo samona ne winyo ni kwalo kamoro. Winjo timi ya process tabe ya lawyer ngejel kamalo koro reforms woni go be ni koro wabedo civilized ngeyo adapana se wachu studio kai yan poka onge piny masedhi masene no ko o industrialized madano o meu mutegno ma police ka oside ga onge kana South Africa piny kai ka police kanti maandamano to gine me ko anjo ji andamana a professional way kamano me dhi ma police the first thing magati men makoji piny no kendelea and ma achil kum gibo miyo Kenya ni chien ka indi kata basic things machalo traffic go kinyi koro aningene podan cho gin pok bijo ka wuoyo wach negotiations ni kechane no ka pod gi wuoyo ka nyithindo both sides actually ineno ka onge gimoro malich mokete mesa yes wakili aningene nyaka Diane mbele nyaka ngeni wachane kendo iwacho ni nyaka ngeni nango ni wacho ni nyaka ngeni nyaka ngeni koro Kenya ka koro chopo kama wan gi critical class of people sana ma isano kalo society die court mangeny professional bodies makoro wecha ko bedo maluor ke ngene chon wasebedo kwal goro jesiata gi wawene gi thuolo but koro wachopo kama ko okay wadwa bunya karango do nyakoro define gik mowuoyo nikech ngene George karibu dakika 20 dek mowuoyo go dikane gimo ma wacho gin gik mane Kofi Annan define Kenya ka yes 2008 2009 gik miluongo na agenda 4 to gigo ema institutions wagi elections wa ketho ka higa kuru kumik ne di mwadhi rito political leaders marogi mondo beda page mondo wuok kuma agenda 4 achiel kuma giga agenda 4 by the way en ka wach lo miwinjo ka sani nitiere weche ming'ado yien gendi ineno gik mag define ni ng'ado yien forest giga chal kamago tige kaka squatters ni Kenya ka ok en dhi kawo lob ng'ato ga gima en go genuinely en discussing okay chutho to ndi jomonge lo ka iwinjo historical injustice about law wa address enang'o iwinjo kata kwa move ji obede urban centers nikech ng'eni ji to bokonego daga rural mang'eny nikech ging'ado lo ay to kuro agricultural production the piny yes kuro the bigger point en ni Azimio gi Kenya Kwanza obed piny gi kaw thuolo mar kweni endi nikech kweni nyalo rumo winjo ni Azimio dwaro timo dwe achiel kende iwinjo and ng'eni dwe mar ang'wen be ne giwe maandamano magiduogo e dhaw ginene magidhi bipartisan talks mo collapse magichak giduogo yes kage wacho ni ginyalo duogo bang' dwe achiel dwe ariyo maandamano ginyalo dieri iwinjo but the bigger point en ni aparo ni nikech thuolo nitie ka ndio Basanjo biro Mama Suluhu Hassan biro ka Tanzania gi team gite aparo ni mature leadership en ni koro president Kimis Odinga nikech gide mag control jogi endi koro pinyo define wuoyo ni endi in terms of agenda 4 mane Kofi Annan oweyo kande mondo address gi forever wanya chako mos wanya chako gi institutional reforms IBC police gi chal kamago ja koro address gi te nikech surely okinyati mo bangi ni abich gi abich podi maandamano alafu bang maandamano uwoyo ukaw piecemeal reforms machalo IPPG manotim 1997 jane ani gi malite gini
chakre 2007 jo manotelo mane wuoyo ng'eny gi osewetelo. Kibaki no thagore gi to kudo wuoyo ato wuoyo last minute no wetelo peacefully mineno kuma chiko. Ouru be no thagore ka kudo wuoyo ato fwenyo ni telo wuondo gaji. Ebe inji neno gik menja tibro ne mono wuoyo finally at least ne wabedo gi man giluongo ni handshake chande. Koro Ruto gi Jakom bibiro wetelo. Okay. That's just a fact. Ruto bro wewe kikatiba aya though they were back in the beach kata igni apar. Iwinjo. Jakom be pod nyalo chung kejano kan mouthpiece mar Azimio gi ng'eyo ka gibro decide kaka gichung. To ka Jakom ochung kendo onyalo yombo kata ok onyalo yombo to koyombo to mare bibiro rum. That's why it's so important. Ni watim wuoyo ni endi ina maana mimi neno ni power rumo gande uru ncho wache chieng' moro ka ni power is fleeting but temporary. Ni power nyalo oli turumo mande gimono wacho in kizungu. Kuro thuolo mar wuoyo kama is very rare. Ingene kata Uganda bato ka ndi ogiwuo. Tanzania mafsulu ncha biro ka ni bogiwuo. Eto ncho temo wuoyo Magufuli to tamore. Iwinjo. Koro thuolo mar wuoyo ma ji wuoyo machalo equals is so important for a country. Ma jowa kikawe jokingly. And jowa ma extreme both sides we don't link most mono expert or lead gi. I to kill every important agenda a table mono wach gini once and for all ngat moyo mo 27 oyo motegno. Okay. O kata presidency kende nyaka piny ka e. Alright. Wakili ne waneno bang' kane Azimio chungo ng'anyo margi dwe mar Ang'wen ma ji owacho ni bipartisan talks timore kinde jood bura manoyier to waneno ka gini nodugo mbemore bang'e ni koro nitiere twak masani ma koro iwacho to nitiere kaka chike moko ma gidwaro kweth ariyogi biro gi chike moko ma giwacho ni mokwongo gini nyaka time lela e wang' jowi kata omeny gi Karamogi TV ni menyo gi mondo jopiny ong'e gima iwacho ka onge weche mag madho chai gi gik machal kod mago diponi mag gin gik mag ajara ang'o momiyo chike manyien ma koro iwacho gi king'iye kaka weche mag katiba kata e weche mag jatelo mong'iyo kaka chike kata weche mag twage nyalo nyago lemo ineno kama en gima nyalo kelo yot koso winjo bed ni gini timo kamo pondo mondo giwinjre kigin koka gibi gilande ne jo Kenya. Mana kaka wacho chande an gombo na en ni wuoyo margi gibed ni chungwa gi Kalonzo e jotelo gibeda beda ni gitelo ni coalitions margi lakini ng'ama telo en ng'ama chalo Mbasanjo international community kaka neno kaka ne Kofi Annan nolido maber chande gima gino kelo en ni in gi ng'at ma neutral kaendi mabiro bedo gi kelo rules of engagement ma kuro kuchako wuoyo ma proper to ung'e gima uwacho ung'eyo kaka uwache ung'eyo kaka iluoro ji diplomacy iwinjo ma dwe mar Ang'wen chande samoro ne girokni yie mondo gidhi bipartisan talks kuro ne ok define ahinya obviously ng'eyo ni bene nen hurting and obviously aparo ni ker bene dwaro ni wach no rum chon kuro samoro no dwa ni oweni gigi thin and limited to Azimio to ginene to wach IBC kende kuro sani wane dwe mar 8 apani mano sekone ni gini samoro ker limited to weche IB gi server cha kende gini en gima gik madongo mosetago Kenya maluongo na agenda fogi nikech ng'eyo ingene Jakom to nyalo luongo maandamano to ka ji ok feel ni nitiere serious thing magidhine to gibidhi but the fact is ni koluongo to wacho grievances to ng'eny from Mombasa to nyaka Kitale ji dhi winjo mani cha manifest wach cost of living ni to king'iye deeply to cost of living to ena samoro ena gima ng'ato neno piyo nikech obviously bei to sedhi malo matin lakini king'iye deeply no kan ti real grievances moko ko address sana unemployment nyithindo onge tich nyithindo muso moto okonango tich iwinjo weche police brutality jok ang'eyo manchanda mana nikech police negoji iwinjo to mano pok ne define kora gombo ni biro mar Obasanjo samoro konyowa koro waweyo man tugo mane watugo dwe mar Ang'wen koro do wuoyo ka joma dongo e otachiel motel ne gi Ruto gi Raila gine gi thuolo motel no gi sani to gitelo no structured way gin gi team gi dhano ang'wen apana bich Kalonzo en ng'ama chwa osekelo kuonde mang'eny nyaka South Sudan ka gima mono Kalonzo discuss agenda ma Kenya ka onge e group ma kocha chande nitiere chungo to kang'e ahinya but nitiere jok ma ng'iyo teno ka nitiere jok ma soba kae iwinjo
ma ko ka gi winjore maber president owuon bo osebede gigi ka gi winjore maber to ginyalo keto kando jok ma extremist to gidhi agenda makonyo Kenya nikech another thing ma aparo pok ji ong'eyo en ni ka nitiere uncertainty nitiere risk ma tulo mar maandamano ka ma jakom gine wacho dhi timo yes to gik miwinjo president wacho gi teno dwa timo ne Kenya onge gima biro timo karibu gik miwinjo wacho tete musiko wacho modhi rally so lando no dhi timo gindi ibo fwenyo ni at the end of the day ok bitimo gi ka onge kwe yes ok giwinjore ineno ka moko osedhi e court ineno ka kas gine no ose appoint osedonje court to remember no Uhuru be no appoint kas gine to court no donje to nikech ne gimosore ne odhi mbele. So nitiere gik ma ok obitimo makata en mana gi power marom nade ka ok owinjore go position. Okay, nitie gik ma position bo ok bitimo makata gi anda mana didi yes owinjore go sirikal. Iwinjo. Okay. Common sense. Gik mane gi define magidhi discuss en common sense. Remember ni ng'ama mor no siko iko nyithindwa e gweng' nikech maandamano be onge. En very important ni wang'e ni nyithindo ma tho gi weyo jonyuol gi weyo monde gi nyithindgi mang'awo bro take agonge koro maandamano be ok wanyal timo forever but en mana language mar miyo sirikal wuo okay winjo koro Azimio gi Kenya Kwanza in brief in gi an one neutral in brief gi save wa flag kana wach mano udhuluo gi focus e agenda okay and that agenda bro tero Kenya mbele and everyone will achieve their objective. Ko chuno nyaka gi bar sirikal gi bara sirikal okon mochulo usuru mechulo gi apeji jo no wan mochulo usuru to suru gi ende mabende chulo sirikal to chulo opposition. So if it reaches there okapani kwa sichopo kaje to ko chopo just do it Kibaki not me okay Uhuru bincho teme directly ka and everyone will be happy Martino jichamote then we'll focus on big agenda. Okay. Devolution, things like that. Okay, wakili kawatieko inyalo miyo wach mabende ogigi wach ma kiduoko gi penjo ni. Penjo mara en ni jatend piny wasenjo ka wacho ni an ochiwore mar neno ni okete kata ochuo gi apisi mar jatendlo maketo piny wacho tesre. Okay, mos wakili atemo wacho ni jatend piny wasenjo ka wacho ni ochiwore mar neno ni ochuog office mar jatelo maketo piny wacho tese miluongo ni Office of the Opposition. Dipo ni manyiso ni gima rameny ma gini kelo kata mana wach twak ni kelo en mana mar siasa ka watieko gi weche wach minyalo nyiso ganda jo Kenya mogik kata nyikwa Ramogi mogik ka watieko sani nikech koro thuolo rumo. Gini nyalo ng'iye diriyo yes king'iye kichik to gimora mora ma local structure mar bunge yes mar parliament bro dwaro referendum mane gi omiyo nyaka wawuoye seriously gima ma awinjo ka chake wacho ni gidwaro ni office Mudavadi mondo kete katiba chalo kaka prime minister mano structure mar executive bro dwaro referendum mano kende en a good reason monego be ni giwuoyo seriously ok giwuoyo ka gima office no enana tugo both mar prime cabinet secretary or gibar leader mar opposition gigi by the way ne ng'eny gi ni BBI to nikech BBI no gi consult stakeholders te kaka winja temo wacho ni gi consult ni ineno ka gigo kotimore kuri nyalo ng'iye kamano yo mar ariyo minyalo ng'iye go en ang'o ma leader mar opposition dhi timo ma ok nyalo timo sani ka gin facilitated iwinjo sasa kwa wacho ni bei mar ran sirikal di malo Azimio already negi budget maduong' ma office mar register ma political parties yes watieki pesa chade ka gin gote register political party of whatever pesa ka gin gote to gin gi counties prario gangwen plus magiran to gin wa bunge weri gi ma beto defect gi bunge botegno nitiere kata kama ko defect koro ang'o ma ok nyalo timo bunge gitimo oko ma jakom nyalo timo gi Kalonzo nyaka create office iwinjo aje jaki piny tang'o miyo ogin effective ka gin gi pesa gi te to gin gi team te karibu nus mar Kenya ni kod gi king'i kwan mar yiero kiwacho Ruto no yombo jakom to kera lof mere okende mano klich mano ng'eny en kan suzi jachiel kata ariyo watieki wakili yes dere chako penjori niti question madwa nding'e ka ichako penjori to ere kaka idwa ndigi ti kasa ma disagree kodgi timagi polise
to police onego bed ni independent nikech ing'e maber ni for example kimayo Kalonzo police to dhe odong' ajali to ji biro weni negi. Erokamano wakili ng'isa ni thuolo mar oru. Wasebedo gi sach history Kenya kaendi. Koro nitiere gina wajo jogo nego wu nitiere process ma ok onego bed ni gik kathindo thindo gi pod wa discuss. Erokamano. Obviously wadwaro opposition ma strong ma mi pesa to kodwa ni wati office mathin no ero marom gi ma minister no keto country tendency and stance ni do create office machal kamano wadwa gik serious. Erokamano ahinya. But wadwaro opposition ma funded. Erokamano ahinya. Erokamano George. Erokamano nyawakili kuom yudo thuolo mar loso kodwa watwak kendo e yo mong'ith ahinya. Erokamano kendo kaw thuolo mari mar loso gi nyikwa Ramogi kendo puonjo gi wach mar twak ma wageno ni biro timore kochakore chieng' tich adek mar juma ni Nyasaye mondo mi obed kodi kendo ma daibed gi odhiambo makare otieno ni nyakwa Ramogi. Mano ne Dr. Eric Komollo ma bende waloso godo ahinya e weche mag twak. En okil kamaloka kendo sebedo ka ong'iyo weche mag siasa e pacho ka kaachiel kod weche mag telo. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV. Rameny piny rumo gi kanyo ka waduogo kendo to waromo kodi e weche manyien mag oimore kik idhi mabor. Med mana kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati.